Nyako Ramogi Ajuang Juma ni wuotho kela Homa Bay County kamoro ni Kothidha location. Odichieng' ma kawuono antie Imbo. Wadwa wuoye kit pith mar fish pond farming. Wadwa ng'eyo ang'o miyo thothi jomoko sani oneno ni ber mondo gikaw rech gikete pond mopogore kata giwach ni nam ma bende ji mang'eny ong'iyo ni pidho rech. Odichieng' ma kawuono an gi jalony miluongo ni John Owuora. Odhi nyisowa kit pith mar rech ma owuon otimo. Gimomiyo neno ni ber mondo okaw pond okete rech mar ngege gi mumi. To nikech ang'eni thothne nyapenjori gimomiyo ji mang'eny ok ohero pidho mbuta. En ni kisungu dendo ni mbuta is a heavy feeder. Manyiso ni kit chiemo ma bende odhi tiyo godo kata gik modwaro ng'eny gin dondi mang'eny. Omiyo odiochieng' ma kawuono yena mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar juma ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Machiegni ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Ingima maber? Ingima maber, arwaki. Erokamano. Idhi nade? Awadhi maber. Mano ber, Nyasaye otayi. Otaya maber machup. Karibu. Erokamano. Odichieng' ma kawuono ni pango ne jopiny ang'o? Kawuono to adwa mana nyisi jopiny kit pur mapuro. An gi rabolo, an gi rech. Koro apidho rabolo gi rech bende apidho moko ka. Erokamano. Daher ni wachak gi pith mar rech. Arwaki. Sawa. Kon mane? Wadhi kama. Okay. Kae mane wachakore wach mar puro rech, pidho rech. Okay. Mae pondwa mokwongo. Mae mani chako godo. Mae mane chako godo. Mane size mar? Size mar maendi en fut 14 gi 11. Okay. To of course iwacho ga ni ka ng'ato otemo gimoro moneno kodhi maber. To kuro mlo mamedre. Kuro en pi nwayudo koa e gatani. Kuro ne pi mane pi mono wachako go mokwongo. Kuro bang'e chien. Kuro wadwa kunyo macha. Macha kuro mar pur go ara. Kuro madit mane tok chielo. Mwadwa kunyo. Kuro makaendi to ne waloko pi. Kuro sani to rech onge iye ka. To bang' ndalo moko madhi 20 wabiro chako keto fingerlings matindo kae. Kamano. Erokamano. Wadwa neno ni to nikech owacho ni miluma nodonjo. Manyiso ni noyudo ber e kit rech ma owuon osebedo kopidho. Neno ni ka en gima nya konyo anyuola kata family ne. Dong ber ka bende ouso ne jomoko mondo mit mabe jodala winjo jirani kik kosi. Wadhi urwane pond moro. Adaher ni fulri na jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gimitimo odichieng' ma kawuono. Gi nyinga iluonga John Owuora, Jakanyada, Homa Bay Eastward, Homa Bay County, Homa Bay Sub-County. Koro village ma wantiere kae iluongo ni Imbo. Market place maro machiegni be iluongo ni Imbo Market Center. Koro puotha ka to ajapur. Kit pur mapuro apuro gik ang'eny. To makawuono odo wuoye gin gik moko ariyo. Achiel obiro chako gi kit pur mar rech. Rech ka wan gi kabila ariyo mwapidho. Wan gi ngege, wan gi mumi. Ini wuon kani chako ang'o mano mijing'o mar donje pith mar rech mar pond? Tang'o miyo ni yiero kit rech ma ini wuon ipidho ma inyisa ni en mumi gi ngege? Gima nomiyo achako pur mar rech pith
pith mar rech gin gik moko ariyo. Achiel, nadwaro chiemo. Gi dho wasungu giluongo ni food security. Machielo, pesa be nadwaro manyalo chulo godo kata fees ne nyithindo. Kata nyalo ng'iewo godo nangana. Kata nyalo ng'iewo godo yath katuo. Mago gik moko ariyo manomiyo abedo gi mijing'o mar chako pidho rech. Ne jal ma bende samoro de gomb chako pith mar rech ei ponds, gin ang'o ma ng'ato nyaka bed godo kata nyaka ng'i kapok ochako pidho rech ainani? Ka japur dwa bedo gi rech e yor pith kata kodwa pidho rech, mokwongo nyaka obed gi lope kama onyalo kete fish pond. Bro luwore bang' mano, kapok oloso pond, bro luwore gi kit lo ma en go. Ka en gi lo ma e got ka koro karwa ka, bro chune ni nyaka ogo kwan mar yudo pond liner, jwala ni endi obed godo ma kopedho kanyo to nyalo olo pi. Ka ok kamano to bende onyalo gero gi bricks kata gi blocks to plasta iye makoro koole pi to pi ok chwer, ok duon. Gik moko ariyogo nyaka obed godo, kaeto nyaka obed gi capital monyalo ng'iewo godo chiemo. To nikech iwuoye pi, to thothne rech ok nyal dak kuma onge pi. In iwuon pi iyudo kure? Karaka source mar pi ma stable en borehole. To rain water bende watiyo gi gata, wachiko pi bire e pond. Ningeche ka pi odok piny to rech ok nyal winjo maber, koro nyaka pi medi. Ndalo ma chieng' rieny to wago pi koa e borehole. Ka koth chwe wayudo rain water direct as well as wachiko gi gata. Mokwongo mane wachako godo mondo mine wafweny ni rech nyalo bedo ka, ni wagero concrete fish pond. Wagero matin, wagero fut 14 kod 11, 14 by 11. Depth ne en 3 feet. Koro nuolo pi kanyo kaeto waketo rech. Waketo be matin go waneno ko survive. Mogik kama koro wachamogi. Nwalokogi kaka kitchen pond ma igole rech tichamo. Then en kwabedo kode to bang'e nwayudo jalony mano biro jiwowa wacho ni mondo koro waket size mabet kaduong'. Nodhi ng'adonwa rieko kaka wayudo jwala. Koro ne waluongo yawuoyi moko matindo to konyowa e kunyo pond. Koro kosekuny bang'e chien ne wang'iewo liner. Koro ne waseng'iewo pond liner ni, jwala ni to wapedho. To ne en during rainy season, dwe mar 4 kanyo. Koro nwaolo pi. Ka nosepong' to bang'e waluongo ginene, wadhi waomo rech. Nyithi rech nwaomo ahero. Nitie japur moro ahero ma tich ne tich loso fingerlings. Ngege nwakawo matin, nwakawo 500. To mumi to nwakawo 2000. Mumi chal ka gima bet ka tich ne yot. Maloyo ngege. Mumi, well, chiembe be ok tek ahinya, samoro nyalo miye kata local feeds ma iproduce e puodho. Manyalo kaka soya, bel irego matin, rabuon bende inyalo losone, to kirego mago iruwo to oyudo chiemo mochamo. And gi nutrition value in it. Kendo inyalo ng'iewo ne chiemo from the industrialized, moa e factory.
Shida mantiere ni industrialized feeds ok yudre machiegni karwa ka. Kaka imbo ka, samoro waomo chiemb rech Luanda Kotieno, Asembo. Koro ka giloso chiemb rech to giketo nwa dhembeta biro rodi katwa ka. Mane challenge maduong' ahinya kuom pidho rech e area waka. Tuoche mag rech to be tin. Chal ka gima karwa ka, to wasebedo lucky. Ningeche pok wabedo gi mortality rate man malo. Rech ka tuo to kodho to bro float. To ka pod otuo to samoro ok inyal fwenyo ningeche ka en piny ei pi, you may not know. Mana ka obiro malo and it is not active. Koro bang kochopo stage ma koro rech ni tuo, i suspect ni tuo nikech ok move motegno, ok nyal swim malong'o. Inyalo luongo jolony manyalo biro cheko ni pond. Nyalo fwenyo ni pi rach. Ka pi okethore, ka pi olil kabisa, to gi end up ni koro gilack oxygen. Gibedo maonge gi muya ma giwiyo maler. Koro kanyo eminyalo chuni ni mondo ilok pi. Nikech ibiro yudo ka giol. Erokamano. To nikech iwuoyo loko pi, pi inyalo lok bang' kinde marom nade? Loko pi, wan waloko pi after 3 months. Matiende ni nikech rech motegno inyalo ka bang' dweche 8 itere market. Inyalo loko pi bang' dweche 3 kendo bang' dweche 3 kaeto mogikno i-harvest tigolo pigno oko kapok iketo rech manyien. Mana kamano janeno marwa, watieko kidieny mokwongo mar chenro mar jumani. Wadwa ni wakaw dakika matin wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Iwacho no kibia? Kare. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Kodichieng' ma kawuono adwa napari ni antie kamoro ni Imbo. Kuma kawuono bende wadwa puonjore kata wadwa ng'eyo kit pith mar rech mar pond. Odichieng' ma kawuono wan gi jalony mosebedo ka pidho rech mar mumi kendo ngege. Odhi nyisowa gin midhiero mage ma en owuon oseneno. Value addition mage ma bende nya yudore e kit pith mar rech ni. Value addition ka dipo ni nitie kari kae mar rech, kata ka be in gi paro ni odichieng' moro achiel ibiro timo value addition. Value addition minyalo medi e pith mar rech. Achiel en ni ka giromo keyo ma koro wakayogi, wanyalo usogi ka gin raw. To wanyalo timo value addition ni wanyalo chielogi kaeto wausogi ka koro gin ready for food, gin edible. Ke iusogi ka gin raw, bechgi ni piny. Kaka mumi kilo achiel nyalo bedo Sh300. To kaketo value addition, beche nyalo ingo kanyo. Koro mane value addition manyalo timo ne mumi kata ne ngege. To be kuma wantie pond area kuma wantie, naneno kiketo net. Net ni okonyo nang'o, tang'o miyo niketo net? Net ni to nwaketo achiel okonyo security predators okonyo from both sides. Mapiny tiende kanyo gik machalo kaka ogwang' kobiro kanyo, kogike net obiro luorore, o end up ni ok odonje pi.
to gik machalo kaka winy machalo otenga, chuth, kaka mago machamo rech bende koa gi malo kopiyo to ok bi donje e pond. Purpose mar net, gimomiyo waketo net en ariyogo. Ogeng'o ne predators magi piny to gi magi malo kaka winy to go gwang', ng'ech, chamo rech. Pura mar rech ni to ji osebedo ka bire mang'eny. Kata nyoro ne ayudo gi ji ariyo ne biro ka gokinyi ne gibiro mondo mi ng'adnegi rieko. Gineno kamoro ma gin machiegni gi water body, wuoth gi gi kanyo, gigombo ni mondo gipidh rech. Koro ne awuoyo kodgi, anyisogi gik ma gidhi gikuong gitim. Koro e puodho ka to pod ayie ne ji bira ok achaj gi. Manyiso ni the intention mara maduong' en kaka wanyalo create food security for our community. Ahinya daher jiwo ji ni ka in gi fish pond to in gi ready protein, in gi chiemo. Aja neno ga samoro ka madam kona min oda kukona niya wadwaro chiemo. I just walk in to akawo gege moko kata pat moko apart amiyo gi kanyo takone gi ni. Koro that forms my food security. Koro daher jiwo ji jothurwa ni kaber to ng'ato ka ng'ato tem, nikech inyalo time kata gi pi moa e gata moa e tado. Iketa fish pond moro ma ok duong' ahinya to pigno emi supply, pi koth moa e tado emi supply fish pond. To nikech thurwa ka koth ok lal ahinya, ok wanyal tiyo ko 3 months without rain in most cases. Koro nitie joma opidho maonge kata gi borehole to gionge gi nam be machiegni to gipidho rech to gitiyo gi pi mar tado. Koro ka ndalo ma koth chwe, ng'ama dwaro chako pidho rech kata kionge gi borehole kik obed discouraged. Onyalo biro ka to wanyalo tere through kaka dochaki. Bende nitie kony moro amora ma in iwuon iseyudo koya e county government? Kony mwaseyudo koa e county government en achiel, kane gibiro giyudo ka agero machicha. That was my own initiative. They got interested. Kaito gijiwa kunyo ma. Kaito bang'ano ne gi promise ni kase kunyo to gibiro miya line. Ne gimiya. Gibiro miya nets. Gimiya nedni. Ariyogo gisemiyowa. Erokamano. Ne jal ma samoro nyawuoro ni ang'o miyo pi mar pond chalo ga kamae. Thoth ji mang'eny ok ong'eyo gimomiyo pigni chalo kama. To wan wawegi wang'e, inya nyiso ja ma bende neno chenro odiochieng' ma kawuono gimomiyo pi mar pond ok ochuno no bed ma clear. Achiel, pi mar pond mikete rech ok owinjore obed ma clear nikech obiro miyo ok obi geng'o rech against predators. Winy mafuyo e polo biro mana e kor polo, e kor lwasi biro maneno rech directly. Koro mar ariyo, sama iloso pi mondo obed maber ne rech mondo odagie, iwacho ni kete obedo fertile. Koro keto pi bedo fertile, obiro develop color ma ok clear nikech nitiere gik mikete iye kanyo. Ikawo wuoyo motwo iketo iye ka, wuoyono biro discolor
kaeto wuoyono at the same time biro encourage pathogens moko biro dongo iye kanyo, gik ma kute moko be biro dongo kanyo ma rech biro chamo. Nitie plants moko wanyalo neno gi wang'wa to gidongo ei pi to gin chiemb rech, to mondo gidong maber en ni get that humus soil kata wuoyono, organic matter, to kete bang' ndalo mang'eny. Kaber tikete for 14 days kaeto igole. Ubro tin kala, pigno biro lokore greenish, koro ubro bedo kamano, to rech biro yudo chiemo ma kata kapok ikelo chiemo ming'iewo e duka, to kochiewo to en gi gimo chamo. Kapok imiye chiemo moro amora everyday, to en gi gimoro mochamo ei pi kanyo. Emomiyo idwaro ni attain that color. Color no be ok attain ka gigo onge. Ka gigo ok obedo developed inside the water, that color is not there. Sama gibedo developed ka color no bedo. Yes. Koro be daher ng'eyo ni ang'o miyo thothne imiyoga rech chiemo seche mokinyi sa 3-4 tok sa 2 okinyi kata sa 1 okinyi? Gokinyi ahinya ma pod piny ng'ich, pod gin ei pi ng'ich sechego pi liet. Sechego pi liet, koro pod gin gi piny. To ka chieng' tut ma koro nyango, sa onyango, to gibedo active. Ka gibedo active, koro kikelo chiemo to gichiemo. Something funny ni rech gidwa chalo gi gweno. Kichiwo chiemo, ka gise chiewo maber ma koro pi is a bit warm, to gibiro rush, gibiro chiemo piyo piyo. At the same time, ging'eyo ng'ama miyo gi chiemo. Ka ng'at machielo modhi, gibiro chiwo chiemo to they don't rush to it. To ng'ama ging'eyo, to kubiro kata wuotho kanyo, particularly a time ma gibedo condition, to kuwuotho kanyo, ibiro neno ka gibiro malo te. Gidwaro chiemo. Mano aseneno ka e kitgi mar kaka gitimore, behavior margi. Koro wamiyo gi chiemo sa 3 nikech seche to yudo ka koro piny ok ng'ich. Kendo wamiyo gi sa 9 kapok ginindo, nikech gibe kare ginindo. Gichiemo kaeto gisettle, koro girelax. To sa 9 chieng' piny pok obedo mang'ich. Higni mabiro 2025, higa 2025, agombo nachope pond na mar 3. Challenge mantiere ni liner ni ok yudo yot. Ok yudo yot because beche tek. Mita achiel square. Nairobi koni kogo sime kopenjo to iuso ni 400. To pond maber dwaro 300 meter square. Koro agombo ni en bathe kato kod mamwa kanyo kaduogo tiema. Pond na mar 3 obed kanyo. Kobedo kanyo, to koro biro luwore kaka ponds na 2 go perform. Tan gi geno ni currently to gi perform maber nikech chiemo as I continue. Yes. Erokamano. Wach mogik ne janeno mar odiochieng' ma kawuono. Wach mogik ne janeno marwa e program mar puro rech en kamaendi. Daher jiwo ji duto te ni ngeche wadwaro ni wabed gi chiemo. Dho wasungu food security. Pur mar rech mi kwe korka chiemo. Kaka wan joluo wahero rech. Ka in gi rech machiegni kodi, to koro ok ibi bedo gi chuny madang'ni. Nito ang' ne ji ocham mang'o e ot. Koro ajiwo ji duto te ni giket kata ponds matindo. Pond matindo yudo jwande yot. Gima nafwenyo ni kata mana jwala ma imoche ni nyalo loso pond matin ma for family use, to ng'ato bedo abeda gi rechne.
E yor tudruok, telephone number mara en 0725 687 110. Namba na mar simu en 0 7 2 5 6 8 7 1 0. Email mara en aluochowuora@gmail.com. Ageno ni yudo puonj 2-3 ma bende nyalo konyi in samoro ma in gi gombo mar pidho rech. Odiochieng' ma kawuono adwa napari nantie Imbo kata kiero kawuono nantie Kanea Kanyada. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23 600. To da jalno ma bende samoro no ya manye mbui inya yuda e page na mar Facebook ma en Lorino Mondi en gi full stop, kae to bende TikTok account mara en Alori Nyaka Black. Karuotho yie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori Nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com